kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa mabende yudore e boma ma Kisumu. Jacob ichio nade ka entiere e boma ma Kisumu kono to kaluwore kod nyasi mar Mashujaa Day mabende notimore odiochieng' manyoro. Korka kori nyasi ma kamano nobede yo machalo nade Jacob? Erokamano Joyce, mokwongo amoso joneno ni oyawre uru. Agone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono ma omiyo wangima. Kaluwore gi nyasi manotimore nyoro mar Mashujaa Day, ne an gi weche ariyo mane aneno kokotimore e yo maber. Achiel kuom gi naparo ni jatend piny owacho William Ruto en ng'ama osebedo e sirikal kuom thuolo mabor moromo. To king'iyo nyasi manyoro ne timre Uru Gardens, ne nitie branding kaka ji norwakore. Rwakruok mar ji ne inyalo weyo ni en a political party rally, nikech waneno ka lewni mag UDA ne ng'eny kabisa. Omiyo an kaka ng'ama tin to kendo kaka ng'ama ohero Kenya, na nyalo mana kwayo ni odiochieng' machielo ma wan gi nyasi mar piny mar ingo weche machalo kaka manyoro, onego bed ni waketo Kenya mbele kendo waweyo weche mag siasa to wang'eyo ni en nyasi mariwo jo Kenya duto. Nyoro na gombo neno ka jogo manoywore nyasi no norwakore ka gichalo jo Kenya. To naneno ka rwakruok ne chalo mar political party, omiyo akwedo wach manotimre no kabisa.